Adwa wacho maler kendo mondo jopiny owinji to kendo adwa wacho ma Sankara bende akwayo ni mondo odwok ne Kenya Kwanza wach machalo kama. IEBC is capable mar wuoyo kendgi ma onge ng'ato mabedo nwa spokesperson. Our spokesperson en chairman maro iluongo ni Wafula Chebukati. The head of secretariat iluongo ni Majan Hussein Majan. Kato nitiere iluongo ni plenary commission ma wuoyo e plenary mangiso Wafula Chebukati mae nigi ma koro onegidhi wachi wan kaka commissioners. Pok wabedo gi jotend Kenya Kwanza kata Asimio e board marwa mar plenary. Ni un koro ka udhi oko kucho to dhi wuonwa. Awinjo Kenya Kwanza ka wuoyo wacho wach monego bed ni wan wawegi wawacho kendwa. Wawinjo Asimio ka wacho weche moko ma wan wawegi onego wawach kendwa. One capable mar defending ourselves kendo one capable mar representing ourselves to the public. Omiya kwayo ni jo siasa owe wuoyo on our behalf. Wan wawegi wang'eyo wan communication, strategic communication kaka wa communicate gi ji ok gin kaka gitimeno. Omiya adwa kwayo jo siasa ni mondo gidefendwa wanyalo defend ourselves. Nitiere penjo mara Kimskit kapok aringo kendo adhi e kaunti ma Kisumu. Kendo ne mana ilero. Iwacho ni stickers ma kamagi ni dhi kodgi e Kimskit ma kamagi kochope kuonde chung' od bura mopogore opogore kod kuonde milute ombulu. Kwan maromo kane pok orak ma kamano chiwne Smartmatic. Kwan maromo 45,000 ne nitiere. Kuomgi mana 41,000